dwe mar abiriyo. Riwruok mar Governors ogolo ywak margi ewi lewo chwalo omenda mag dongruok ne Kauntis. E romo margi mar 10 mane otimore Nairobi, jakom mar riwruok mar Governors ywago owacho ni lewo chwalo omenda makamano thiro chenro mag dongruok e Kauntis. Piny owacho mamalo pok ochwalo omenda mag dwe mar 4 kod mar 5 kata doko ni komo mar 2022 kod 2023 rumo otieno makawuono. Chris Owino nigi ler. Higni 10 nyaka ne chuog telo mag gwenge, serikal mag Kauntis pod yware kod serikal mamalo kuom lewo e chwalo negi omenda mag dongruok. Ka oloso e kinde romo mar 10 mar riwruok mar Governors, jakom riwruok mar Governors ywago owacho ni kata odoko ni Kauntis oseyudo omenda maromo trilion 2.9 kowuok e serikal mamalo e bwo higni 10 mokalo. Lewo e chwalo omenda makamano osethiro chenro mag dongruok e gwenge mapacho kae. Delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Kuom Kauntis duto 47, Elgeyo Marakwet kende ema osetieko chulo wego rak mekgi e kinde ma kaunti ma Nairobi pod nigi gowi mag contractors maromo bilion 102.8. Waiguru lero ni gowi makamano okel kod deko e chwalo omenda mag dongruok gi serikal mamalo. As at the end of the third quarter of financial year 2022-2023, counties reported partial settlement of pending bills to a tune of Kenya shillings 26.21 billion. Serikal mag counties pod rito omenda mag dwe mar 4 kod dwe mar 5 mag hiko muom mokalo kata odoko ni hiko muom manyien mar 2023-2024 dhi chako tich chieng' ngeso mar jumani. Kata kamano, serikal mag gwenge bende ogoyo korgi kuom okenge ma gisegoyo e bero ngima jopiny e sekta mag pur, thieth, somo, limbe kod sekta mamoko. Easily accessible services throughout Kenya. In this regard, counties have been on the forefront of ensuring the citizens have access to basic services such as health, water, sanitation, accessible roads, markets, among others. It is said that 1 decade is long enough to change the looks of mountains and rivers. Indeed, the make and look of the counties we see now is very different than the ones of 2013. E sekta mar thieth, serikal mag counties osongore kuom ndiko nyamrero maromo 107,839 e chenro mar bero weche mag thieth kaachiel gi miyo bad migawo mar thieth e counties pok mar omenda maromo 30% mag budget mekgi. The under 5 mortality rate has decreased from 52 per 1,000 to 41 per 1,000, and the infant mortality rate has declined from 39 to 32 per 1,000. The rate of stillbirth deliveries has increased by 13% to reach an impressive 89%. Nyong'ong ma governors bende omenyo sekta mar somo, kama counties yango ne gisechwalo omenda maromo bilion 8.6 ne skunde mag ECD, wach ma osemiyo kwan jopuonjre mariwore kod ECD oidho malo e bwo higni 10 mokalo. The number of ECD teachers employed also increased, thereby leading to an improved pupil-teacher ratio. Kaka yo mar yaro dero mar chiemo e pacho kae, kaachiel gi kedo gi midhiero mar ngaji, counties duto oseketo tengi 7.3 mag budget mekgi e bero weche mag pur. Moko kuom chenrogo oting'o nyayo pur manyasani, nyiewo gik kiro pi e puothe, kaachiel gi pogo jopur kothe man kod yuto mathoth. Kata kamano, jochiw kony mawuok e pinje ma oko owacho ni nitiere dwaro mar kedo aching' kod weche mag mibadhi, kaachiel gi tiyo marach kod omenda mag jopiny e chopo e lek mag telo mag gwenge. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.